Machiegni e penje laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni en Ruth Otieno kendo en morna mokalo mar bedo kod odiochieng' ma kawuono. Dwe mar auchiel higa ka higa wathoroga bedo kod chenro makende mar ng'iyo weche mag dangni mag paro kuom joma chuo. To miyo odiochieng' ma kawuono bende wadwa ni wago mbaka kwa chopo e line no. Nikech ng'eni wacho ni joma chuo gin gi tegno, gin gionge kod weche mag dangni mag paro. Dwe mar auchiel iketo ka thenge mar ng'iyo ni joma chuo ong'ini to pachgi chal nade. Bende gintiere kod tuoche mag dangni mag paro. To ponono ni ineno ranyisi moko gin ranyisi mage minyalo chichni nyaka bedie ni nduguni entiere kod dangni mar paro to en ang'o minyalo tim. Yiena mondo mi arwake daktari marwa ubonyisowa nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage, kaeto bende ni en bende en ng'ama dichuo, wago mbaka kode kotenore kod weche mag dangni mag paro kuom joma chuo. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth. Gi nyinga Levi Onyango Juma. Daktari molonye wechego mag tuoche mag dangni mag paro. To an wood game akala. Koro bera ahinya topic mukelo no nikech dwe mar auchiel. Dwe mar abich ne en waluongo ni mental health month. To dwe mar auchiel kae waketega kuom joma chuo, men's mental health month. Manyiso ni kaka ikete no. Gigo kata tuoche mag dangni mag paro kuom jogo matimre nade, jogo machuo. To mora ahinya Rick organize na be an ng'ama dichuo, koro wanyalo wacho wechegi. To abro chako gi ranyisi kata mbaka moro ni ng'at ma dichuo owito tich. Tich olalne. To dhi e ot. To kowuok gi ng'ato, okonyis ng'ato ni tich olal. Kinyo chiew. Orwakore maber. Omadho chai. Owuok kata ka en mtoka moro kata ng'ato donje. Odhi ka tich. To timo gini kinyo chako time kendo tiyo chieng' moro no dwe rumo. En odhi ga dhi tich maonge tich manosetimre nade. Lakini ot kae to onge ng'amu ng'eyo ni baba kata no wadwa ni tije no sega timore nade. Noserumo. Koro ang'o momiyo chopo kuma in gi ng'at ma dichuo e ot kata idak gi ng'at ma dichuo mawuogo kinyi ka dhi tich. Ni en odhi ka tich to oonge tich modhi ka timo. To be pok owacho ne min mare. Onge ng'ama osewacho ne nang'owa ni tije no timore nade, norumo. Samoro ng'ato nyalo wacho ni mano wich kuot. Nobro neno wich kuot ni tich orumo, nobro neno ang'owa. Lakini gima temo wacho ni chuo mana kaka ji duto, chuo kale gik mang'eny. To chuo kale gik mang'eny sana maonge ng'ama ong'eyo ni gitimore nade, gikale. Nikech ka ng'ato nyalo dhi tich dweche 3, moko dhi kata mana higa. Ing'e ni samoro ka nodhi tich chande, to nitie savings moko manotimore nade, mano keto. Koro yudo ka savings gi ema konyo e ot kacha chande. Lakini mano kungo. Lakini ng'ama ong'eyo ni ng'at ni onge tich. To onge be wuoka odhi. Mano e maisha mar ng'at ma dichuo. Manyiso ni en ng'at ma odak ga ka gima gik moko ber. Ka gima gik moko ni sawa. Lakini yeye kacha chande to en owuon ema ong'eyo chal mar gik moko kaka timore nade, kaka chal. Ae tiyudo ka sa chieng' moro kaka owuok nodhi tich no kata koriembo gari. Baadaye tinyisou ni ng'ane oyudo ajali, osewewa. To koro iduogi penjori gane to ajali ni en ajali machal nade. Nikech nowuok kako ber. Be wago mbaka. Be nyoro onge ranyisi be kawuono mor. To wuok odhi noyudo ajali super highway kanyo. Osetimore nade, osewewa. Kiduogi ng'iyo mos kata ka ng'at mong'eyo to duogo wacho ni yo majali ni otimre ni mang'ama okawo ngimane. Ma ok en ajali mana motimore kamano. Koro mano ema temo wacho ni kwang'iyo men's mental health. To kawuono adwa mana ni wago mbaka. Kawuono wago mbaka. Kendo wadhi e online chon, nyakora muge juanga, wadhi e online mar SMS chon, mondo mi joma chuo go mbaka gi daktari, wang'e ni kaka wanyalo jolo gini kapok odhi matut, kata kapok odhi ahinya. Mondo mi kik chop kama ng'ato wuondore ni odhi tich to kodhi tich. Mondo mi kik ng'ato wuonde no mor to komor. Mondo mi kik ng'ato wuonde ni family ne dhi maber, to dhi marach. Ka dhi mbele acho ni ka wacho wach mar men's mental health. Gima dwa kuongo wacho ne chuo
mawete na oko kacha ni shida nitiere. Shida nitiere. To wadak e society kata mane anyuola mano puonjo wano konego beni wawacho ang'owa shida ma wan godo. Ni sama wacho shida to mano nyiso en ranyisi mar yom. Ayom nitie wach moma ni puacho nwaga kwa tima ayom something okanya paro. Ayom nyathi winyo. Ayom nyathi winyo mana kaka ikete no. Koro ino kidwa ni mondo dhi oneni ni nyathi winyo. Weche ni ikaw duto ikete ang'owa ikane kori. To gin gik ma hinyowa. Ok en hero marwa ni obet kaka nobet no. Nikech mar ariyo mabro wacho kata kapok wang'iyo ranyisi gang'o kadwa donje to madwa wacho kapok wachako kendo abro wacho katieko. Ng'at ma dichuo. Sama dichuo wadu obiro ni. Mo wacho ni anto katudunga ne nyathi winyo. To gimoro chando kora kae we apimnie wadwa. Chikiti. Mondi winj gik ma dichuo wadu timore nade. Pimoni. Shida mantie ma wabet godo kaka joma chuo en ni wayudo pek kuom golo gigo mane korwa kata gigo ma hinyowa makelonwa dangni mag paro. Nikech luoro moro nitie mamakowa ni kadhi awacho ne ng'ane to bro kawa nade. Kata kadhi awacho gini ne ng'ane to bro ting'o odhigo kamae. Mara nyisi mantie mabro wacho ni mang'eyo mano timo mabe very recent. Ng'at ma dichuo ne yudo shida ne shida no biro to shida no nochakore ka koro kana wang'iyo to waneno ni en gima nochakore ka en nyathi matin. To nobiro bedo gi shida mag ngufu mag ng'ama dichuo. Mago wabro ng'iyo sama koro wang'iyo ranyisi mag dangni mag paro kuom joma chuo. To ng'atni kawuono abro miyi stoche mang'eny. Odhi jaode ma en go chande odhi owuoyo gi pastor ni oda ubet kama an gi shida kamae nguvu shida okelo shida e oda. Odhi owuoyo gi aeto bura kuma ne gidhie chande be odhi onyiso minego. Koro ng'at ma dichuo ni en gini obiro winjoga mane kanisa shida motimore nade mani e ode chande. Ok aba wacho ni kanisa mane, ok aba wacho ni kanye, lakini atemo nyiso ranyisi momiyo joma chuo heri wawacho ga ni mano aibu mabro tero elo. Iwinjo? To gimok wang'eyo ga ni sama wacho ni mano aibu kata mano siri mabro mana tero elo no. Samoro siri no ema tero wa elo kapok watero siri no ang'owa elo. Mano gima ariyo manyaka wachi. Koro Ruth inyalo penjo duto ma in go lakini mane kaka dwa ni kawuono wayaw twak. Erokamano. En wach matek mokalo kendo en wach ma important mondo wabed kod twak aina ni. Adwa ni mondo miki kaketh kinde wadonja matut ni en ranyisi mage maka ng'ato neno to nyalo chiche ni nyaka bedie ni ng'ama dichuo ni nitiere kod dangni mar paro nikech iwacho ni thothne gilinga thothne ulinga ok udwa nupimne ng'ato nikech luoro wich kuot. Joma mine to thothne wacho ni gima notimre no koro timre ati. Ranyisi mage maka ng'ato neno to nyalo chiche ni nyaka bedie ni jaoda ni kata osiepna ni kata watna ni nitiere kod dangni mar paro to en ng'ama dichuo. Wacho ga ni abro wacho wach moro kae ni nitie kaka kuchako dak. Kawuono ada wuoyo sana e weche mag ot. Kuchako dak kata ichako dak gi ng'at ma dichuo. Ing'e ng'ani kako chal. Ing'e kaka samoro no miga nyiero. En ng'at ma fani ma niere mana nikech en gi jokes moko ma mi nyiero kabisa. Unge kaka uno siepe. Chopo kumoro makoro e ot kacha chiemo kiketo chiemo ni ing'iye ga ang'iya. Onge appetite moro mar timo ang'owa mar chamo chiemo no. Kitanda iyudo ka ng'ato dhi e kitanda saa 7 otieno saa 9 osechiew. Ya obira e ot kata oduogo mana e ot saa 3 to beta kom kanyo kata oketo mana wang'e TV cha iluongo nang'o emong'iyo kanyo opira moro inena nyaka ang' saa 7 otieno. Kochung' to bire kitanda sama ng'ichung' okinyi cha ng'ani osega chiew timre nade osedhi. Gimiwacho mang'eny be onge. Pesa moro miyudo ko weni e bathe kanyo mar mang'u chamo godo lunch kata mang'u timo gang'o
wuoyo boko wuo mang'eny. Samoro kano jabidhiga kata mana tich abich koromo kata mana chieng' geso moro koromo to wuok odhi budho gosiepene moko gigogo mbaka oko kanyo gituga jwa gitimo kama iyudo ka koro bende otimore nadi owuok okine kodhiga ir jogo eko ang'e gik ma chuo hero gik moko kaka opira gidhi gine mpira moro kumoro gianyore jo Chelsea gi jo Arsenal gi jo Manchester iyudo ka macha bende tinde kata opira ni inene mane ot kae okodhi oko socialize gi chuo wetene oko kacha chande nyaki penjri ni tang'o momiyo wuon atis tinde kata mana jok mano biro ga ng'eno mano penjo manyaki penjri nindo onge kata nindo saidi kidogo kata nindo saidi samoro kidogo tiyudo ka koro kong'o moro bose timore nadi osechak madho ma kong'o ne onge ga mae ng'at maniromo go ne wakiaga wach kong'o samoro ne en ng'at ma jumapil ka jumapil to nyakudhi e kanisa kaka ng'owa kaka anyuola kidogo tiyudo ka jumapil kochopo to odhiri gi nyithindo un dhi ure kanisa abro dhi jumapil mabiro nena jumapil mabiro mok timre nadi mok chopi mago gik ma kisechako neno kuom ng'at madichuo to nyaki bed piny mipenjre ni ang'o matinde timore ngufu ya kiume kata mana kata mana gombo mar riwruok kodi ng'at mamiyo kaka ne en ga tiecha iyudo ka koro mano bende gino matinde unyalo kata beti ot kanyo dwe achiel pok uriwore gi ng'at madichuo kata dweche ariyo moko kata mana dweche auchiel iyudo ka una gi ng'at madichuo kanyo to riwruok moro mar kiringruok chande bo timore nadi onge manyiso ladha chano timore modhi motimore nadi norumo koro magi iyudo ka gin gigo ma ranyisi ma kisechako neno kuom ng'at madichuo to nyaki penjire ni tang'o mokelo ang'o momiyo tinde en kamae ang'o momiyo tinde ok owuo kaka no timore nadi kaka no jawuoyo gacha ang'o modonje pache momiyo kamano mago gin ranyisi ni koro paro osechako dangni kuom ng'atni gik manyalo kelo dangni mag paro go to thoth moro kapok wadonje gigo manyalo kelo dangni mag paro to thoth ne wantiere kod picha moro kama ber mokalo madaher nyakora mugia jwanga mondo miwang'ia ne kodi gigi ranyisi gi kaeto wabro yudo yueyo waduogo bang' thuolo machuok mondo miwang'ia ne ni to ere gimonego bene timo kiseneno lokruoge gi hapa ni waduogi picha ni kwase kaw yueyo omiyo nyakora mugia jwanga kidhi mabor kikisudi kare jogi chandore jogi hinyore oko kato gi link kawuono daktari okelo konyruok wayud kaka wanyalo bedo kod ngima makare Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Asebedo ka hero nyakoni ahinya. Nyalo bedo ni odiochieng' arus, Rajiv bende biro here. Sani koro en hero jaode kende. To chakre odiochieng' ma kawuono, en aboga luwo chike mek jaode kende. Ji duto kawuono mor. Kata kamano an awinjo ka chunya chandre. An aparo ni nitiere gimarach mabro timre. Akia gimomiyo aparo gima chal kamae. Dine beni baba gi mama ng'eye kaka ng'ani ber. Dikoro sani chunygi ok chandre. An aromo ganyuola mana hero. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dagni mar paro kuom joma chuo mane twak odiechieng' ma kawuono kare joma chuo hinyore mang'eny. Emiwinjo kapo nono ni ng'ato nodhi tich to samoro koduogo, ng'ato nonindo samoro kochiewo. Samoro dagni mar paro osedhi matut ahinya. Ne wantiere kod picha moro maber ka adakwani mondo mi mano emwang'iyane kae to kod gigo ma inyalo tim seche ma iseneno ka lokruok obede. Daktari nomiyowa ranyisi moko. Ineno ka en jagono mohero weche mag adhula. Koro ineno ka adhula go kodhiye. Ne en jagono mane go mbaka. Inyalo luonge kata ni jambaka ni kata osiepni mano koro nodhi molal ma ji ok wuo, ji ok go mbaka. Chak chich ni nyaka bede ni chandruok nitiere ka. Ma anen ng'at mane ok madh kata kong'o, odonje weche mag kong'o, odonje weche mag ndawa. Ma anen ng'at ma samoro nok en violent, nok en jagono ma ger, tido ka koro gero mang'eny donje. Wantiere kod picha moro kanyo, picha no wandwa ni mondo mi wawuoth kode mapiyo piyo daktari achiel kachiel. Wantiere kod social isolation mani semulo, mani issues weche mag achiel ariyo. Kendo kaka waduoge wach mar society ngeni ng'at ma dichuo en ng'at monego be ni en provider. Mana pa ni ini nyalo wacho nan nikech Ruth ang'eni en ng'at mohero muma. Akia kata muma be wacho ni a man is supposed to be a provider of the family. Onego be ni en head mar family. To head onego be ni provide. Okelo security, okelo weche te nyaka mag koro iyudo ka nyalo bedo ni shida nyalo bete ma maybe yor donjo mar pesa e ot ka nyalo bedo ni yorochre matin tich okethre kata biashara inyalo yudo ka biashara bende odhi ok chal kaka ne biashara otimore nadi betie inyalo yudo ka nitie gik mabiro mopogore kata mana higa mar 2020 ne wan gi shida mar tuo mar corona mano ketho yore mag biashara kod yore mag tije mang'eny kuom ji duto, both jogo mamiyo gi jogo madichuo. To nikech ng'at madichuo en ng'at monego be ni e ot kacha chande onego be nokelo kendo mano e kaka onego be ni entiere. Samo konyal kelo kata konyal chopo mahitaji mag ot ma samoro rent okonyal chulo, samoro chiemo ok bi kaka nyithindo konyal tere school, aeto yudo ka samoro bende ne biashara chakre maber pesa no biro mang'eny aeto biashara dok piny. Koro chuno ne nyithindo maybe nyaka gol gie skul moro mane gidhiye mane chulo ne gie pesa machalo kamai kitero gie skul moro mane piny. Money issues kelo shida kendo kelo tuoche go kendo dangni mar paro kuom ng'atno madichuo sama pesa yore odok piny nikech ene monego be ni obedo provider. To money issues ema kelo nyaka namba 3 mondik kanyo ni housing issues nikech housing issues onge kaka inyalo kelo wach, onge kaka inyalo keto nyithindo e ot mok inyal churo kata ot mok inyal gero, mano kelo shida. Onge gino ma kuodo wi ng'at ma dichuo ka ng'eyo ni obro ga dok ot godhiambo to yudo ka landlord otimore nadi oketo kiful. To en ng'at ma dichuo ma nigi nyithindo ma samoro a sikul, koro nyithindo chung oko rito e veranda gi bage tokgi, chiemo be pok gi chiemo gi tuge sikul gi tar ting'ama dichuo ibiro mane gimi kuongo neno sami duoke ot chande mane wadwa kete mana ma simple. Gira ila nitimo ng'ama dichuo na de daktari gini okelo mokuongo ohinyo self esteem kaka ng'at madichuo nenore en owuon. Ing'eni Ruth nitie gik moko ariyo kae. Nitie kaka inena ni daktari ni to wakawe ga kama donge to nitie kaka ana wuon anenora ni yawa ane ma nyithinda olornegi oko e dhot tinge awacho ni gini kawuono adwa kele e ot, adwa kele dala, ok adwa ng'iye ka buk kang'o to adwa ng'iyo gik matimore adiere plot kacha chande e ground kaka gik moko chal. Midhi tiyudo ka nyithind jirani kata nyithind jirani tugo oko kanyo gi chiemo morite de ot kanyo dum suya ng'o to in nyithindi gitar gi bag oko kanyo girito ga ni mondo oyawne gi dhot mondo gitimre nade gidonje. Gino ketho kaka ng'at madichuo en owuon onenore. To mar ariyo jirende gi kaka neni mano koro waluongo ni pride. Mokuongo cha wang'iyo ga ni self esteem kaka ana wuon atimore nade anenora. Pride en relationship kata mana kaka jok ma an go e alwora na timore nade nena kato kawa mano gino ma gibro tinga nade ane ma nyithinda otamore kamano gino inyo ng'at madichuo kendo kelo shida sana kendo kelo stress
manyalo dhi mabed nyaka depression. To mago e gin kidienje mopogore opogore ma ng'at ma dichuo nyalo chako donjo e tuoche mag dangni mag paro mos mos. In wawacho mano koro wang'iyo kidienyno. Kwadhi malo matin, iyudo ka in ng'ama dichuo ma in gi nyithindo ni nyuolo nyithindo 7. Nyithindo 7 gi iyudo kitero gi e sikunde maber, ipuonjogi maber, ipidhogi maber, to chopa kumoro makoro nyithindigi gilala, moro lal e kong'o, moro lal e njaga, moro lal gi mon, moro lal kuma kama. Gino kelo wich kuot kendo kelo hinyruok kuom ng'at ma dichuo. To mano ting'e ni koro ken ng'at ma dichuo mambasna, mano ng'at ma samoro en ng'at moro mambas babana, kata mana mbas kwara. Kong'iyo moduogo ng'iyo ni to society kata dwaga we jok machal nadi. Ere jok madwaga we pinyni. Nyithinda anema nyithinda na puonjo maber. Nyasaye no konyi momiyi pesa mipuonjo go nyithindo mokipuonjo kata loka. Lakini ka giduogo to koro onge gimi nyalo neno, minyalo jivunia ineno. Mago gigo manyalo kelo to sama wacho ga ni dangni mag paro to ng'ato nyalo gawe ni magi mana gin shida mag vijende kata shida mag ang'o. Lakini kata wawacho nyaka joma chuo ma igi osetimore nade, oseniang'. Jok ma igi oseniang' ka kwere wa gieki, loneliness ema nyithindo duto nosewuok ang'owa e dala odhi ogo delnigi. Koro en odong' samoro kata mana ng'at ma jaode be nosenindo kamano odak e dala kacha kende gi guoge more maniga kanyo musieoga to timo kamae. Ng'ano ni kende pache moro be biro ga ni sani an gimodong' nyithinda osetimo kama koro gimodong' na en mana ng'owa, en mana tho. Mago gik manyaka kel dangni mar paro kuom ng'at ma kamano. Omiyo gibena nyalo wuoyo gi jogo kaka wan gieki. Sama in gi janyuolni moro mandala kanyo ming'eni ike oseniang', to samoro unu ne town kae giduto, be wacheko wang'e ni en gi ng'at moro morite. Ere be wang'e ni chiemo kata notimre kamae. Nikech loneliness moro nitie madonjo kuom ng'at ma ike oseniang' kamano makelo shida. Wabro dhi piyo mondo kik wang'i gik moko. Health issues, adwa ng'iyo health issues. Work issues gase wuoye matin wach tich gang'o. Health issues mag jok ma dichuo. Tuoche mag jok ma dichuo. To health issues abro ng'iye kaka health ka wane gi mental health ma kawuono wang'iyo ni, wan gi physical health. Ka tuo moro donje, maybe wan gi diabetes moro donje, mago nyalo kelo shida, tuoche mag sukari, tuoche mag ang'o. To nitiere nyaka sexual health. Kwa wuoye men okanyal tieko wach health issues koka wuoye wach mar sexual ang'owa health. Manyiso ni ngima mar ng'ama dichuo kaluwore gi ngufu mag pacho. Mae en gino makelo shida mang'eny sana, to kena achiel kuom gigo makelo wich kuot matamo chuo wuoye kendo ginyalo wacho ne ng'ata ni an oda kacha chande, nitiere shida moro mosedonje mar pacho. Tinde okanyal chung' kaka ne timore gande. Tinde kata kadhi kacha to mana dakika achiel to gik moko serumo to kendo okanyal duogi. Iyudo ka magi gin gigo mwaluongo ma kelo shida sana kendo kelo paro mang'eny ne ng'at ma dichuo, machako kelo dangni mar paro. Yore mag anxiety kata kwa wacho kwang'iyo depression kamano. Mago gin kidienje mopogore opogore ma ng'at ma dichuo nyalo bedo go gi shida mag dangni mag paro ma ok thorngi, lakini gin tiere. Ng'ama miyo nyalo bedo ni ng'atno wuok e tich ool, ok odwa weche mag riwruogo kata ang'ono, to ngufu odhi otimore nade, itemo chunge, itemo timo kama to tamore. Yae kik iany wuod wadu, kik iany wuod ng'ato. Nitie weche moko mwanyalo wacho kanyo manyalo turo chuny ng'achande. Nyaka wabed jok ma understanding gi joma chuo, nikech gik mwatimo oko kae ato kawuono abecho ne amor nikech ang'ama dichuo ang'e gik mawuoye. Nitie gik moko, tije moko ma samoro mwawuok mwadhi timo oko kacha chande ma wawacho ga pile ni sex is a function of energy. Manyiso ni mondo ariwra kodi ng'ama miyo nitie ngufu ma to ngufu no samoro adhi aringo oko kacha cha pur itingo go kidi mijengo tiengo kidi matimo kama makaduogo chande to koro ngufu otimore nade mar nyalo idho go matim kama otimore nade olal. Koro nyama meni yakanda to kotama tise wacho na wach moro kanyo moturo chunya to samo seturo chunya cha odhi e pacha. Kosechopo e pacha to koro kelo shida mane onge ot kae.
Antiere kod penjo daktari, penjo ni wacho na ka iluonge ni Chris Adet mara Tarekea boda. Owacho kacha ni gigi timore ne joma chuo. Hapa nitiere kako kele gigi timore ne joma chuo, gigi timore nwa nikech mine ma wakendo. Kiwacho city to dhao ga chaya, koko bendo romi. Wacho kacha ni gika ina gi nitiere kaka hinyo joma chuo mokalo kendo miyo gibedo kodang ni mar paro. Mano otemo wuok kuom Chris. To mane ma wacho no ero. Nitiere gik makatimore ot kacha chan. Ing'ama miyo onego beni ibedo a bit understanding. Watem mondo waelewa joma chuo kidogo. Nikech samoro ken hero mare mondo bed kako timore nade no. Kako bet no. Parachiel ni gigi kwa ng'iyo kaka wacho ni en parachiel ni odwa tero nyithindo gi e sikul, odwa chulo school fees. Odwa ga ni mondo ket ot oumu kae. Chiemo muchamo chabo odwa ga ni to okawach ni mae e kaka ute duto bedo. To gima ng'eyo ni dichuo kata bed mana ni jaodi chamo milion adier. Nyakikel pesa. In kaka wacho ni self esteem chande. An adwa ng'eyo ni jaoda kata kelo milion 2 e dwe, lakini ot mwadake cha to atimore nade. Ane machulo rent no endo. Mano e kaka no puonjwa. Wan onego beni wabedo providers. Okadwa ga ng'eyo ni chieng' mamiyo ni nyalo wacho ni koro pesa ne gi onge, ni koro wadong' ni wanindo oko. To magi gin gigo manyaka kel dangni mar paro. Acha kik bedie, kik wane ka gimoko te, lakini chuo benda bro bindu kanyo babro wuoye gi chuo. Kanyo bedangni wuoye daktari nikech chutho mana kaka iwacho no ni nitiere gik moko ma en tij ng'ama dichuo mondo mi otima. To e piny ma wadake sani ni bedi yudo ka thothne yudo ka joma mine okautingi chiegni duto te yudo ni ng'ama miyo dwani mondo mi ochul rent, ng'ama miyo dwani oger ot, ng'ama miyo dwani mondo mi nikech oneno ni jaode ongego to ema pod dichuo ni gidagni mar paro. Mane mabro wacho ni nitiere tofauti kuom laziness gi situation mobiro abruptly. Nyalo bedo ni an ng'at ma jituma makata jaod ongega ni enyewe daktari to jituma ga okelo ga kamano. To nikech awacho ni shida gi nyalo biro sama apoya okapango. Shida ko biro ka in jaoda sami donjo mikonyo onge shida. Lakini joma chuo kik wabed ni koro wabende ni keto ni mano bro kela chai ma bro kelo paro mar dangri mar paro. Ni koro jaodi ema chulo ga rent, ema chulo school fees, ema timo kama nyaka wajituma wabende mondo wang'e ni responsibility no se miwa kaka joma chuo. Lakini sama inyruok donje to wabed jok manyalo wacho ni inyruok osedonje, adwaro kony makama, adwaro ni mondo kae ures na kama kapok achung' mondo aduog kama timore kamae. To ka nitie shida e yorego mag kitanda kata yore mag kamano, bed gi ng'at minyalo ga timo ni counseling, manyalo ga nyisi ni oyo gimineno ga chandi ni oken ni tuo, oken tuo modonje dendi, ena ni nyalo bedo ni olo more mano bete, nyalo bedo ni chunyi notur nikech gima no wachni, nyalo bedo ni nobet kama to koro ere kaka wareso yo ma wantiere no kata kuma wantiere no mondo watimre nadi mondo maisha odhi mbele. Kik wadhi ni koro wan wamanyo, nikech gik ma koro bro timore yore mag dangni mag paro madichuo en ni ng'ato bro chako paro kumonyalo yude yore monyalo kawo go ngimane. Ng'ato bro chako donje kong'o moro moelo ma benoko madhe kaka wawacho chande. Ng'ato bro chako onge wach pesa, odwano chak pesa matin manyo kuno kacha chande, odwano dhi otim ogogo punda, pesa cha dhi lal, medo kelo shida yangowa nikech mage coping mechanisms machuo mang'eny ni godo. Either ogo punda kata madho kong'o ael ma ok kony, kata koro ena ichwang' ma koro en puodruok e ot kae mokelo lwenye ot kae ma ena lweny mag okinyi godhiambo, nikech ichwang' cha ikelo gi self esteem, low self esteem gi gik machalo kamago. To magi gik mwadwa ni mondo watem prevent. Emomiyo wakawo dwe achiel mwaketo ni we wawuog gi chuo e yore mag tuoche mag dangni mag paro gi kaka gigi nyalo timore nade, nyalo hinyogi. Yes, Ruth. Okang'eyo kaka ma anyalo kete mondo mi owuog maber ni awinjo kimulo wach mar go punda. Thothne joma chwe mag punda, ok joma mine. Mano thothne joma chwe mag punda. Seche ma in ng'ama dichuo ikawo samoro pesa mar school fee mar nyathi igogo punda, kata seche ma ikawo rent igogo punda, kata wuoche nyathi mar school igogo punda modhi molal. Ibro ket ma ani
nitiere chandruok mane nitiere godo momigo punda kusoma atokoro choice kata yiero ma ine ma iyiero nikech wacho ni choices nitiere kod consequences en yiero ni ema ang nonyuoli chandruoge mang'eny mag dang'ni mag paro koso paro maber koso idwa keto makosa ni kuom ng'ani ni manyo pesa mang'eny nikech minot dwaro pesa mang'eny koso waka uyo dogo bang' thuolo machok waya online mondo mi penjo duto te ma nitiere godo nikech endo en penj laktar. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted. Easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gisani koro onge nyathi en oselal. Sani koro en ero jaode kende. To chakre odiochieng' ma kawuono en oboga luwo chike mek jaode kende. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ngajo ng'ato mar rameny piny. Chik by my dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. We have interdicted to allow for a speedy investigation to ensure that there is no interference whatsoever. They are culpable and they must be able to answer to the death of Albert Ojwang. Tendo bila koda ipoa yango ni nonro chakore ewito Albert Ojwang kakoro bende oyango ni jalupo gai marobila emane nyocha ngur ni rawera no oketho nyinge. Kargi madala ni endi ne en dala mutingu jakuo kato tingu janek kato tingu ng'ama dwalo ko sirikal. Koro nyathina no kende madwaro aonge wach moro manyalo wacho nu. An nyathina ne madwaro ni mondo kel na dala naka. Anyuond Albert Ojwang mantie Kabondo pod chunygi opong kod lit ewi tho mar wuodgi no manyocha obila omako.
Rongo sub county kama otelnegi gi mheshimiwa Paul Abuor owinjore obi ong'inwa kaka renovate classrooms magwa Jonyuol mag skund primar Makangeso mantie Rongo ywago lwasi marach mar somo ne nyithindgi. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono ne wanjore ni wago mbaka kendo waseya online penjo duto tema inyalo bedo godo kotenre kod dang'ni mag paro kuom joma chuo. Dr. Levi nitiere ka odhi duoko penjo duto te. Kiki Ling which coach ni moseyudo ni hinyo joma chuo ma bende wawacho kacha ni mondo mi ji ogoe mbaka. Daktari nitiere kod penjo machielo ka owacho kacha ni penj na laktar mano Malaki Orondo ka nitiere Central Game Siaya. Owacho kacha ni paro kuom joma chuo to owacho ni en adiera ni joma chuo mental health which mag mental health hinyo nikech wich kuot kod ling. Wich kuot kod ling. To apa ni ma duoko wa wach mani wacho cha ni Kiki Ling. Wich kuot kod ling nikech ingeni ng'ama dichuo nego beni kaka wawacho ni yom donge ok onego beni wanere jok ma yom to wano puonjwa kata kane wadongo ni ng'at ma dichuo ok onego beni ywak. Mano gimo kuongo onego beni ng'ato neno pi wang'i ni ngi shida. Nyero ina ka usimbu. Moi Buda halo penj laktar. Yes, Nyagimo. Machiegni Moi Buda. Yes, iloso gi Moi Buda Andras mara suga. Machiegni. Amor gi kelo. Erokamano. Penj na laktar ni jalony ni to kosegi kama kuro ng'ato donje dang'ni mar paro ng'ani. Gino kenge mare magitimo ma ng'ani duogo manomor. Yes. Hocho. Moro kapok wachopo weche mag hocho. Samoro gini koro kochako. Samoro lokruoge gineno inene dwe achiel kata inene jumbe ariyo. Tena ang'o minyalo timo mondo mi contain kata mondo mi choke kapok ochopo kama koro odhi okang' machielo. Be nitiere yore makamago? Yore minyalo konyogo ineno ranyisi kuom ng'ato kapok wadhi. Ng'ama oneno ranyisi no mokwongo ka en ng'at mamiyo inyalo wuoyo gi ng'at ma gi jaodi no. Bende inyalo penje kuma shida nitiere. To shida ma wan go mang'eny mabe adwa na wuo gi chuo en ni wich kuod ni mako wa nyaka gi jok mwakendo. To mano shida maduong'. Onge tiendi bed gi ng'at mamiyo ot mok inyalo wacho ne shida matimre nade machandi. Onego bed ni mano osiepni donge gini nochakre kosiep. Koro osiep cha nodhi morumo kanye minyalo bet nikech osiepni en ng'at monego bed ni ka in gi shida mora tinyalo ga dhi wacho ne ni an gi chandruok machalo kama. Kik wi wil kod mana ka wi Simbotieno kati boriwo gi kanyakla. Otieno halo penj laktar. Otieno penj laktar. Okwe machiegni. Apenjo daktari niya. Kaka aparo ni mano dhi namba 8 mag gik mogole picha ka. Minot odhi gi nyithindo to nyaka sani pod eka kuma nitie to jodala gi weka loso go to ok dwoka maber. Koro nyithindo sedagi kuom higni mang'eny higni 9 koro miyo aonge kwe chunya nyaka sani. Koro miya advice ni to such scenarios anyalo timo nang'o mondo akel kwe chunya nikech ok ang'e gima dang' atim. Kamano. Abro duoke mapiyo. Seek legal counsel. Nitiere yore minyalo luwo maki sirikal mag chik ma gibro nyisi kuma nyithindi nitie kako nego beni yudo gi kamano. Nitiere gik ma ok dwa counseling. Nitiere gik ma dwaro chik ma ka sirikal. Nyathi ng'at mamiyo korengo gi nyithindo ti ng'at ma dichuo. To ma wacho no in gi ratiro mondo idhiyo go report imany lawyer manyalo advice ni gini kotimore kamae mae yo mwanyalo timo. Samoro shida ma wan godo gin gigo ma en kia mar ng'ato kata en koso ng'eyo. To kwa ng'eyo yo monego bed ni watimo godo ng'ato nyalo wacho ga ni en yore mag chike gi jatimore kama
kaw twang iluongo ni kaw atwa kata okang kaw okang mondo ilu yo monego bed ni luwo idhi many nyithindo kuma nitiere wamake kanyo iwinjo Otieno wach nantiere kod simu machielo. Halo, penj laktar. Yes. Machiegni penj laktar. An Dr. Dukandori Kopany. Awinjo ka daktari wacho ni mondo damno mar paro kik bedie. Owinjo bed ni ng'ama odak godo ka nitiere wach moro to onego ulosi. To nitiere cases ma samoro jomodak inyalo yudo kata ka ng'ama miyo nyalo wuoyo gi jaode to penje wach moro ma onego gilosi an akia losa. Kata samoro ng'ama dichuo penjo miyo wach moro to kone mano an akia losa. Kata inyalo kony nade joma bane ma be nyalo nyuolo paro in case ni ma nyalo bedo. Mano penjo maber. Mano penjo maber ahinya. Mano penjo maber ahinya. Samoro wechegi giwuok e ot. Ng'at midwaga ni mondo iwuogo ni ema wechegi otimore nade? Owuok kuome. Temo miyo sama wawuoyo mokwongo kanya temo wacho, atemo puonjo joma mine. To ma abro puonjo jogi duto. Nikech kawuono en anani wang'iyo joma mine wapuonjo joma mine nikech wawuoyo kuom chuo. Lakini nitiere bende chuo kaka inyalo bet gi ng'ato mifweny ichadok nitiere. Nitiere bende chuo ma shida wuok kuom gi kadhi kuom joma mine. Chieng' wabro ng'iyo mental health mine be wabro ng'iyo. Lakini kuom ji ariyo gi ere kaka wanyalo tatua shida ma wan godo e ot kae, kaka wanyalo loso wechewa mag dak ma miyo wachopo kuma ka an gi shida to kaluor mondo mi awach ne jaoda. Ka shida no obed kata ni shida no wuok kuom jaoda, ere kaka wanyalo bet piny manyise ni yawa min atis ka nyotimore kamae kata ka idhi kamae to ohinya e yo machalo kamae. To minatis bende samo kelne wach no ero shida ma wan go maduong' ni samo bimo wachna kuma shida na nitiere to adwa ni mondo awuog mager kata tem kwedo ni dawe mano kenan ka simb Chris kai to wadhi nyime kod minatis you wanna tis. Hello penj laktar. Hello Ruth. Machiegni Chris. Ma Chris mutobeta koni niya. Galo itok tarakia boda wacho ni niya. Seche mo wacho wecha inagi kaka seche jeng'e ni dang ni mar paro to mako wa tu. To gini onego bed ni samwa wuoyi kata wa mama bende onego bed ni konyowa kaka nikech ibro nwang'o ingawa ma an go to ber koda kendo wan sawa wanyalo winjore to nitie mama moro mibro yudo niya tich orumo ni. Hello Ruth. Awinji. Tok tich koserumo ibro nwang'o ni seche moko ndalo ariyo kae dong ibro ng'ise shida ma in go ni nyar kaka ka ing'e ni dwa bedo kaka imanyo tich lakini dwa bedo wuono bro miyi kinyo bro miyi chiemo nikech obe andi miye ka kochopo ndalo adek ipongo na otwogi ok ibedi kika chuo itimo ni wecha inagi bro nwang'o ga wecha inagi kata seche moko ng'a miyo seche moko pidho agipidho adier momiyo wayie nwang'o kata ka pendwa mapuonjowa nowacho wach ot kaka gima chunowa kata ni nyaka ot bed mahitaji marwa mar chulo ing'e ni kapo nono ni tich orumo ni nochopo ni ng'ama dichuo kaka ni chulo ni ot an dichuo awuon go chulna ka chulo ot to kopo ni lwanyo betie ako ni wuog ot ni mara lakini endo kopo no chulo ni ot bro ng'isi ni kata ot nyan be machulo be ok nyal tami chuli ing'e ni dang ni paro bro miyo waseche mwa onge gin moro to wabro bedo go nikech bro chuno ni aonge go to koro onge kaka bro wach nikech locho inga to an ye ng'at ma an ye wi ot an onego bed natimo mae gi mae koro ing'e ni ot kae kwanyalo bedo free ni ng'ato ka onge go to ng'ane survive rango kama be kaduogo ka anda chiwo ga adier to seche gi aduogo seche gi pesa ok donjo e lwedo onge kuome onego ng'e maber ni bwana ni onge pesa emomiyo kiwango medo chopicho ok otim nade ok ochop lakini mine mazani ma wan go mang'eny opogre gi mekwa machon mag megewa ka omiyo megewa inwang'o ka ne ginyalo bedo ni gipuro muogo gipuro bando lakini onge kama gitiye to gigo kende gi survive gi barter trade ma onge kama pesa moro kine gi transfer mana gi kaina gi nikech ne gimiyo gi chuo gi mane gin uone waka ginyalo bet ka ging'eyo ni watimo magima lakini temwa kendo sani gin pesa en ga after pesa ok en after jaode koro kae mokosekoso pesa nwang'o ka dang ni mar paro donje omiyo gino timowa makaku akubwa konyere wuoyo kod mine wagi bende ukonyowa e wuoyo go maber biro chopo kamwari chopo ka seche moko kata lokra
ng'ama duong' manoko onego abed jokora adonje kong'o mane ok amadhi nyaka nene be nalimo mano ruta onge gima ng'eny manyalo wacho ang'e ni jomachielo be dwa wuoyo. Erokamano ahinya. Gima bro wacho weche ariyo kuom wachneno ni motieko godo ni koro donje kong'o nolemo to koro timo kamano. Ero kong'o ok bi chulo ni ot nikech koro miyo chulo ot. Ng'ang'ana many yo alternative way minyalo timo go ng'awa. Kata jatho moro nowero ga ni tich korumo to nyagemu atimo ang'o? Wadog e pacho donge. Gik munyalo timo pacho ka nitie dhi utimre nade? Dhi utim. Lakini I understand gima wacho ni sa tinde piny bende gi lony mobire kang'o iyudo ka nyiri matin ma ibro wacho ne ni wadog e pacho motimre nade. Inyalo ga dok e pacho no kendi nikech yore moko nitie ma en maybe en tich kata kamano to gini duogo back to understanding concept mar family. Nyaka wang'e ni anyuola kata familia familia en ang'o. Daktari anino ka thuolo maya wang'a mokalo en mana ni gima mako dhoga en ni thothne iyudo ka ok ang'eyo ni en makosa mag joma mine adier koso joma chuo neno ga ni makosa kata chandruok mag dangni mag paro joma mine mamiyogi. Kinyalo kete mana yo machuo. Ok wanyalo wacho ni joma mine mamiyogi. Nitie jok ma nigi ute ma mine gi beyo kabisa kendo konyo kendo nyalo support kendo kamano, lakini dangni mar paro wuok kuonde mopogore opogore. Dangni mar paro wuok kuonde mopogore opogore. Onyalo wuok ka tich, onyalo wuok kuomi ni wuok. Kata weche mag health, weche mag health. Ok en ni ng'at mamiyo emotimore nade? Emokelo. Aya, nikech aneno ka twagni ok wadhi tieko odiechieng' ma kawuono. Iyudo case ma Chris owacho ni ng'ama dichuo ni tiyo gatia maber, onyalo chulo ot, onyalo chulo ne nyithindo skul kod weche ma kamago. Chopo kama koro yor nweng'o odok piny. Kato ng'ama miyo nikech onyalo ochulo kuom dweche adek kata kuom higa achiel kato koro omuocha. Onego bed ni i-support ng'ama dichuo kuom thuolo maram nade. Onego bed ni support nyaka chieng' moro ma ikia ni en chieng' mane. Koso onego bed ni timo nang'o to ere gima inyalo timo kaka ng'ama miyo mondo mi iserve kata itim tijni e yo makare ma imbedo kihinyori. Gima nyalo jiwo joma chuo. Kik ibed gi one source of income. Kapok awuoye joma miyo. Kik ibed ni in ga ng'at ma idhi ka tich ochuli msara dwe rumo itimo shopping itimo kama ipogo ot pesa timore nade idak awacho ni dak e tol moro machiegni chot kabisa. Watem keto culture mar investing kata mana saving and investing manyiso ni in gi yore mopogore opogore mag nueng'o makama ochot to nitie kumoro manyalo garinge manyalo wacho ni kinyozi na moro na yawo kumoro kacha nyalo ga kelo na pesa moro dwe manyalo timore nade kapod akunora kapod amanyo tich machielo. Shida mwadonje mar pesa mang'adore dichiel ni en nikech ng'ato ena gi yo achiel matimore ma pesa donjo godo e ot kaendi. Ang'wa make kanyo daktari nikech akwayo ni mondo mi wamake gi kanyo nikech thuolo mar sa kata thuolo mar chenro aneno korumo to kata kamano apani wabodhi nyime kod twagni penjo ng'eny ka mokalo nitiere gik mane wadwani wamul kotone kod dangni mag paro kuom joma chuo ma ok wamulo kata tudore kodi inyalo yudi kanye. Kidwa tudori koda gona simu namba 07 5 8 8 1 0 2 3 2 0758810232. Wan gi kumwa konye jogo manigi tuoche mopogore mag dangni mag paro, bed ng'at ma nyathi, bed ng'at maduong', bed ng'at mobet kamae. Kendo ka in tiyo marach gi yedhe mamero ji ohewi, ka in gi addiction mar kong'o, mar njaga, mar ang'ono, gona simu, wabro lalre kendo wabro neno kaka wanyalo konyore. Ka in gi sikul midwa ni wapuonj nyithindo, kata in gi organization midwa ni wabi wapuonjre wawach weche mag men's mental health, kata mana mag jok mamiyo, gonwa simu, wabro biro kendo wabro lalre, wabro puonjre wechegi mondo wakony oganda. Erokamano ahinya Ruth. Amor kendo warwaki kendo wabogo mbaka ne odiochieng' machielo. Ne daktari marwa erokamano makende ne joma mochung' ne taya ler kachiel kod duol mar studio waduoko ne erokamano mathoth. Ne director na Alex erokamano makende kachiel kod producer na Papecho Okoth nyameja erokamano. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktara. In ng'ama dichuo kuongi rit mental health ni kapok jomoko orito mental health ni. To ponono ni idaka gi ng'ama dichuo ni in bende ng'eng'e kaka inyalo konye mondo mi family obed maber, family obed gi ngima nikech wacho ni ngima en mwandu. Aniluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.